Riwruok jodongo mar oganda Jomeru mong'ere kaka Njuri Ncheke owuok oko mar chung' kod ogai Mado Martha Koome ewi chenro mar dwaro thiche oko e apisi. Giwacho ni paro mar thicho Koome oko e apisi en siasa kaluwore ni duol mochung'ne rango tije bad migawo Mado Judicial Service Commission pok oneno richo mar Koome. Njuri Ncheke koro kwayo jatend piny William Ruto mondo ochung' kod Martha Koome kendo miye picha maber mar siasa mondo mi okonye thegore kod joma dwaro thiche oko. Jotelo go kotelnegi kod jodongo mawuok North Imenti owacho ni giyie kawo chwat makar Martha Koome pod nono ni nitiere richo mosetimo. Giwacho ni thicho oko Martha Koome oko mar apisi onego oluw chik kendo katiba ka gilero ni ok siasa magiwacho ni geto ketho nying Koome. Tungeomba sisi tukiwa wazee, kama kuna maneno yoyote inafanyika ile Chief Justice amefanya, aambiwe kuna makosa amefanya na sheria ichukuliwe vile inatakikana. Na kama sisi wazee tunaweza kuitwa na hata na president mwenyewe, tunaweza kukaa chini na hii mtoto yetu tumwambie Martha, serikali ifurahi na watu yako kwa sababu ufanye ABCD, na serikali ingetaka hiyo mambo ifanywe namna hiyo. Kama kuna makosa yote amefanya, sisi kama wazee tuko tayari kupigwa viboko yake. Kuwe na separation of power kama vile katiba yetu inasema. Siasa isiingilie mahakama yetu kupitia Martha Koome. Hiyo ndio tunakuomba Mheshimiwa Rais.